Risasi 8 serikali. Hata Mwisa na wawa na moja. Misasi 8. Mtoto hapa yote hakuna. Kama dogi. Hapa imebaki nyama. Familia ya Kennedy Onyango majagni apar kod ariyo mane ochwad lisasi Rongai Odhiambo Manyoro yuago ratiche. We'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified so that people are aware that these are police officers. Riwruogo kinde kod josiasa siemo bila majonek mosenego kendo hinyo jong'anyo ka gidwaro mondo kawnegi ondamo mar chik. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Chenro mar okumba mar thieth manyien mar SHIF pod biro medo deko kata obedo ni ndikruok ayanga to koro chakore e chak dwe manyien. Nyakoromogi mage moko kuom thund weche mabende wa ikonu kaluwore koda ng'anyo manyoro mabende koro sani owe ka oganda mathoth ywak mokalo kaluwore kod hinyruok kaachiel koda thoye manyowuok e wach makamano. Kopogore koda mano bende paro mar chik mar omenda tok sirikal yie mar wite oko koro nitiere lokruoge mibiro keti e budget mag migepe kaluwore ni omenda manonego bed ni choko kitiyo kod paro mar chik mar omenda no mayo bilion 300 koro ok dhi bedo manyiso ni kaunti mamalo sirikal mamalo kaachiel koda sirikal mar counties nyakoro ng'ad piny budget mane oketnegi e iko omenda mar 2024 2025 ka bende jatend piny oseyango ni moko kuom gigo mane ochan timo kapo e budget koro ok bitim kaluwore koda nok mar omenda tok yie mar wito oko paro mar chik mar omenda makamano. Nyakoromogi wachako achiel kachiel ka bende nyalo tudori kodwa na bama rote machuok mana 3:6 ka kamano yudwe mbui mag oganda wayudore kanyo achiel kachiel mbui mar Facebook Ramogi TV, wantiere YouTube Ramogi TV, yudwa X kachiel koda Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Ojende mapacho ka mosebedo ka bago ng'anyo mong'ere kod nying mar Gen Z koro golo chenro margi kuom thuolo mar ndalo 7 mabiro. Kaluwore kod ojendego kata bedo ni gisebedo ka gibago ng'anyo mamuol, sirikal osekedo kodgi marach kendo weyo oganda mathoth gi hinyruok ka moko to osewito ngimagi. Gimedo lero ni kata bedo ni sirikal osetemo dok chien, jatend piny orem yie ni oganda mathoth nonegi ng'anyo kendo rem kawo ting' mar timbene magiwacho ni mokelo thoego. E yor manyo ratiro ne joma ohinyore kod manowito ngimagi mae kaka chenro mar Gen Z dhi chalo. Ne en chenro mano chakore kawuono ma kawuono tarik 28 mar dwe mar 6 kendo kawuono gima ne timore en ni ne gilimo joma nohinyore e ng'anyo kod yuago joma nowito ngimagi kawuono tarik 28. Odiochieng' makiny tarik 29 dwe mar 6 rowerego dhi goyo chapa pichni mag joma nonegi e ng'anyo kendo bawogi kamoro amora e boma mondo kik wich wil kodgi. Mano chenro mar odiochieng' ma tarik 26. Odiochieng' ma tarik 30 mano en chieng' Jumapil. Rowere mag Gen Z owacho ni gidhi neno ni josiasa duto kamoting'o jatend piny ok oyienegi loso e kanisa ka bende kanisa duto biro kawo thuolo mar ling' kuom dakika 5 mar yuago kata mar chiwo luor ne jogo manotho e kinde mane ging'anyo. Tarik 2 mano chieng' tich ariyo mar juma manyien, rowere chano mar yango odiochieng'ni kaka chieng' skuku. Jo Kenya duto mani kodgi biro chokore e apeyni duto madongo kendo gibiro bet piny e lam. Nyakoromogi mano chieng' tich ariyo juma biro. Chieng' tich adek tarik 3 mar dwe mar 7 rowere mag Gen Z wacho ni gibiro nono e kindgi joma gin obila, joma gin jood bura kod agents mag sirikal kendo ng'eyo kama gidake, kama giponde kaachiel kod kama giduoko e lipot. Kopogore koda mano juma manyieno tarik 4 biro bedo tich 4. Gichagi wacho ni mano en sikuku machielo ka jo Kenya duto manitiere koda paro machal kod Gen Z biro chokore kamoro achiel e apeyni mapacho ka kendo gibiro bedo piny e lam. Nyakoromogi mano kaka chenrono
Chalo ka bende giwacho ni gitemo manyo ratiro kaluwore koda gigo eko mok gimor godo e tend sirikal masani. Kopogore koda mano wadhi nyime kama ji ariyo wito ngimagi e kinde ng'anyo manotimore odhiambo manyoro Rongai e kaunti ma Kajiado. Kuom jogo mano wito ngimagi nitiere nyathi ma jahigni 12, Kennedy Onyango Ouma, mane wito ngimane e kinde mane odhi kawo buk kuom osiepne moro kaluwore gi min mare. Ringre Kennedy ne oter kendo kane kar kano ringre ma Ongata Rongai Sub-County Funeral Home mantiere mane kaunti ma Kajiado. Anyuola mar Kennedy koro kwayo sirikal mondo omi nyathigi ratiro mare. Cleophas Oluoch ni kod ler mathoth. Odhiambo machieng' tich ang'wen ne opogore kendo ne ok odhi maber ne ojende mamoko. Muoch bunde ne winjore. Jomatindo ne ywak. Nduru ne winjore kawuok mabor. Duka maduong' mar Clean Shelf Supermarket ne omonji ma omiyo obila ogolo boka, nyaruga kendo chwado ojende mane giyudo e dukano. E rakruokno, ji ariyo ne owito ngimagi. Ka kuom jogo ne nitiere nyathi. Ne oken odhiambo maber mar anyuola mar Kennedy Onyango Ouma, nyathi ma jahigni 12 mane ochiel gi magina ma owito ngimane. Okinyi ma kawuono e laro mar Ongata Rongai Sub-County Funeral Home e kaunti ma Kajiado ne en rumbi mar lit gi kuyo. Risasi 8 serikali, hata Muisa na wawa na moja, misasi 8. Mtoto hapa yote hakuna, kama dogi, hapa imebaki nyama. En lit kod mirima mar miyo. Lisasi 8 ne ochielo wuode ma jagreda 8. Jacinta ni kod lit mar wito wuode, mowacho ni nodhi mana manyo buk ir osiepne. Jana tulala mpaka saa 4 juu hawaendi shule. Na kamuka nikamwambia nichote maji, nataka kufua. Alinichotea maji mtungi 8 akiwa na rafiki yake anaishi hapo kwa plot. Kumaliza kuchota maji, wakakunywa uji, wakakaa. Baadaye tunataka kupika, ilikuwa late. Kamwambia huyu dadake pika. Ndio sapa tusikule ugali, pika tu hata kama ni late. Mtoto akaniambia mama, mimi kabla nikule naenda kuleta kitabu nisome. Kuna kitabu tunashare yule ashasoma, mimi nataka kusoma, ndio Monday tukiingia shule nimesoma. Anasoma hapa Rongai, ako grade 8 junior. Kennedy ne okoduogo. Min mare ne orite. Muoch mar miyo ne okae. Lit ma janyuol kende ema nyalo pimo. Nimengoja mtoto, nikapigiwa simu, angalia watoto, maisha ni mbaya, baba yako nyumbani. Akanipigia simu, angalia watoto wote wako. Kamwambia sioni wawili. Nikaenda kutafuta, nikapata huyu mwingine huyo sijampata. Msichana nimempata, kijana sijamuona. Kamwambia kijana yuko, akaniambia kijana labda ako kwa jirani. Nikaenda kuuliza jirani, rafiki yake mwenye alikuwa anamsaidia kuchota maji, akaniambia hayuko. Wengine wananiambia mtoto ako kwa TikTok. Jacinta ne oromo gi wuode, ka onindo e remo kendo ringre owuore, bang' lisasi 8 donjo kuome. Walileta mpaka hapa, nikapata mtoto wangu amelala. Ako na damu. Ako kama dogi. Mimi naomba serikali. Mtoto wangu ako na miaka 12. Mtoto wangu ako grade 8 junior. Ajui maandamano ni nini. Alikuwa ameendea kitabu, akuje asome. Nisaidie mtoto wangu apate haki yake. Nisaidie mtoto wangu asiende hivyo bure. Nyamin mare nonyiso lit ma oyudogi kaka anyuola kuom wito wadgi achiel kende. Tukapata brother wangu amekuwa kwa draw. Akona damu, manguzi meraruliwa. Hatuna otherwise, tusaidieni, tuko na kijana mmoja. Joked ratiro mar oganda koro kwayo sirkal mondo ne ni giyudo ratiro margi, kendo obila omaki kuom tieko ngima nyathigi matin. Polisi ambayo walikuwa involved kwa the shooting and all that, we will make sure that wametafutwa, wamepatwa na wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Anyuola mathoth pod manyo nyithindgi ma osebed kolal nyaka ne ng'anyo chakre mag kwedo paro mar chiko omenda e pacho kae. Sama riwruoge kinde osingo konyo joma ne obila go lisasi yudo ratichgi. Yesu Eduor gi mathoth. Duong ma Kenyatta National Hospital waromo gi familia mar Alex Kanyi, rawera ma jahigni 20
mane olal e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda ma higani. Kaluwore kod min Alex, nyathine ne owuok ot chieng' tich ariyo to ok ne oduogo ka nyaka sani pok ginene. Tujui yako wapi. Alitoka tu kwa nyumba vizuri. Hakusema kwenye ameenda, tuliambiwa na wengine ameenda maandamano. Hatujui sasa ako wapi. Mtusaidie tu. Mama Alex wacho ni nyathine ne owuok e odgi mayudore kar dak ma Dandora kanyakla kod osiepege ka gidhi e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, osiepege ne oduogo to en ne ok oduogo. Walitoka nao pamoja na wakakuja nao town. Na yeye walikuwa 5. Yeye peke yake ndiye hakurudi, au wengine walirudi. Tukiwauliza Kanyi yako wapi, wanasema Kanyi alienda maandamano. Omedo ni gisebedo ka gimanye e ute thieth mopogore opogore nyaka e tesend obila, to chenro mag manyo Alex pok onyago lemo mora mora. Sasa tukaanza kutoka Tuesday, tukatoka kitu saa 4. Tukaenda mochari, tukakuja huku Kenyatta. Hata watu wa Kenyatta sasa hii ni wanajua ni mara ya 3. Na tumuoni tumetoka City mochari. Tumetoka industry area. Tumetoka Dandora police station na hakuna pali tunampata. Sasa tunashindwa ako wapi. Juu kama ako kwa ward, ako kwa cell, ako wapi. Sasa tunataka tu tumuone akiwa hai ama akiwa nini amekufa. Zahara Wanjiru bende nochopo e od thieth ma Kenyatta manyo nyakware Ishmael Kamau ma jahigni 21 mane olal e kinde rakruok mar obila gi jopiny mane obedo e kar dak ma Githurai. Zahara nigi lit e chunye kendo koro dwaro ng'eyo kama nyakware nitiere. I don't know where he is. Toka wakati huo Githurai. Ruto! Kwani Ruto sio mtoto? I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu yangu State House. And I mean it. Riwruok mar okinde kotelnegi kod jatendgi Faith Odhiambo ma bende nochopo e od thieth maduong' mar Kenyatta neno jotuo manigi hinyruok mar lisasi osingo mar konyo jogo mane obila ochielo gi lisasi mondo giyud ratiro margi. We also saw the patients and we assured them of our support because some are quite injured, and as the president of the head of state confirmed that they'll be accounted for, we hope that would amount to compensation, that we won't need to go to court to ensure that these victims are compensated. And so as part of our duty, we just came to assure them and share our details that once they're discharged, they can come to the Law Society or they can reach out to us so that we can come and ensure that we give them all the legal support they may need. Bende gipuoyo od thieth ma Kenyatta kuom chiwo thieth maber ne jogo moyudo hinyruok mar lisasi ka jotuo ithiedho nono kitiyo kod omenda moket tenge ne thiedho jotuo moyudore masira mapoya kata disaster fund. Osiptal owachonwa ni gitiyo gi gimiluongo ni gidho ngere ni disaster fund, omiyo jomosethiedhi ka onge ma ibidwar mondo chul pesa mora mora mar osiptal. Gikwayo mana ni jopiny otemane mondo joma nyalo biro golo remo ogol remo, joma nigi chiwo mora mora manyalo konyogo osiptal bende nyalo chiwo mondo gimed thiedho jomohinyore e weche madhi mbele. Thoth jotuo mane oyudo hinyruok mag lisasi e tiendegi kod lwetegi pod yudo thieth e od thieth ma Kenyatta, ka moko osetere bero to moko pod irito mondo tergi e bero. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho ma kaunti ma Migori kawo ting' mar thieth mag jogo duto mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Ji 11 duto noyudo hinyruok mag lisasi e ng'anyo manobag jumani. Jo Juma nolimo jotuo e kar thieth ma Migori kendo miyowa lipodni. Ng'anyo ma kwedo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod paro mar chik mar omenda e kaunti ma Migori manotimore chieng' tich ariyo mar jumani kaachiel kod tich ang'wen mar jumani ne oweyo ka ji 11 oyudo hinyruok e kaunti ma Migori. Kuom kwanni maromo ji 7 pod nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori. Wan gi jotuo mane orwak e ward ka nyoro orwak 6 tarik 25 norwak jatuo 1 gwan kod gi award to gidhi maber giyudo thieth. The total that were brought were 11. 7 are with us in the ward, but 4 were treated and went back home. Felix Odhiambo majigni 26 en achiel kuom jogo eko ma oyudo hinyruok e kinde ng'anyo e kaunti ma Migori bang' obila chiele kod lisasi. Shooter giyo ka kar bedono to
apa ne ber nikech alamo Nyasaye mangima. Lisasi no wuok game ship apa ne ber lisasi no komok e denda. Koro madhara man go kuom sani en mana rem gi kalandhidhi mocho tenda pod ok anyal wuotho sani. Owacho ni ogoye kod lisasi e bamne odiochieng' manyoro e kinde mane gitero osiptal. Owadgi obed ni ochiel kod lisasi e boma Migori. Yudo kane wan konyo jok mano oyudo madhara mag lisasi. Ni wating'o gi kane watero gi osiptal mane machiegni mogik luongo ni Life Care dho Migori Primary. Koro kane wating'o gi kane watero gi Life Care Migori Primary to awinjo mana ka tienda ochung'. Ok awinjo feeling e tienda, ok anyal move. Rem to ne onge. Ena ni iwinjo mana ka kalandhidhi omako tiendi mok inyal sudo. Kok aneno ka rem ochwer. Odhiambo bende yandi otieko sombe e mbalariany higa achiel mokalo. Wach ni dwaro margi kaka ojende ma oting'o machuogo tijni rawere kaka ne piny owacho ne osingo nyaka sani koro pok ochopo. The aspirations mar Gen Z kata gimomiyo ne gi demonstrate ahinya maduong' moloyo weri gi finance bill. Nacho ni finance bill en mana trigger. Personally, we are seeing me, I'm a graduate and I have no job. So this was just some of the triggers, but there are underlying issues. Gavana ma Migori Ochiel Yako mane olimo jogo mane ohinyore e kinde ng'anye e kaunti ma Migori mabende dhi nyime kod duoth osiptal maduong' ma Migori ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori dhi kawo ting' mar thieth ne ji duto manohinyore e kinde ng'anyono. Sirikal matelo ne bro kawo garama mar bil mag-gi nyaka giwuog osiptal ka. Walemo negi mondo gichangi to wakwani ka giduoge ng'anyo to ging'any gi kwe to kendo ging'any mamiyo duondgi no emiwinjo. Dwachgi no emiwinjo. Ochilo bende wach ni omor kod yo mar rawere ni owuok oko mar kendo ratichgi oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo eko mane ng'anyo. Wan kaka jotelo gi paronwa ahinya gima ne ok wang'eyo ni wasebedo kwachano gik moko ka gima gin nyithindo nyaka chieng'. Nyaka koro migi kinde, nyaka koro jiwgi. Aneno kosebedo tabia ma polis tiyo gi bunde ka gigoyo joma ng'anyo. An gi pacha ni koro sani polisi onego ma bunde samora mora ma ng'anyo nitie. Komachielo gavana ni ma Migori kwayo rawere mondo koro kik keth mwandu e kinde no magitimo ng'anyo. Kwayo makama ne osir kuom jotelo e kaunti ma Migori. Pend chik ma en constitution oyiene ji mondo ng'any. To gini nyalo mana timore maber ka jogewa matindo gi kata ji duto mang'anyo otime ka ok giketho gigegi. Wang'o lam en ketho mwandu. Turo dukni mag jowala en ketho mwandu because king'iyo Migori ka ng'eny ji gin jowala. To jowala koneno kidhi ketho wande itame go wala kanyo kendo ichalo ng'ama ng'ise ni oringo aika. E kinde ng'anyo mosetimore deri e kaunti ma Migori e jumani obila ariyo bende oseyudo hinyruok bang' jogo mang'anyogo kod kidi e kinde mag rakruok. Juma, Ramogi TV, Migori. Wachomo Mombasa kama nyuola mar rawera mane obila ochwado gi magine kinde ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo jolgi e garama mar thieth. Magi ne giwacho ka jotelo man kadho wadh Nam Chumbi bende ne oseyo obila kuom tiyo gi teko mokalo kiewe temo rakore gi rowere mane timo ng'anyo mamuol. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kar thieth ma Coast General e kaunti ma Mombasa. Kae ne wayudo karawera ma jahigni 23 rem nego kaluwore gi magina manobilo chwado go nding'e modugo tuch gi e bundiye. Tukifika hapa Buxton mbele ya junction ya Makadara, risasi zikaanza kulia. Moja ikanipiga nikamuuliza mwenzangu, nasikia kama kitu kimeniingia. Nikiangalia hivi naona na bleed. Aliniaga akiniambia mama mimi naenda kutafuta safari kwa agent town. Nikapata taarifa baada ya kutoka huko amepigwa risasi hapo Buxton. Naomba serikali hii mambo ya kushoot innocent people wasitishe. Sisi tunatoka youth kutetea haki zetu. Rawera ni makoni ne orikuok e chuny boma ne orodhno gi jong'anyo mane obila keyo kaeto kanyo emane magina mane obila diro ochwade molwar piny. Okoni en owuon ne oonge ng'anyo makamano ka kora nyuola ne bende dwani piny owacho kaw ting' mar thieth mare. Mimi nilikuwa natoka town naenda zangu nyumbani Kisauni. Risasi ilipigwa nyuma yangu. Imenipiga kwenye kiuno ikatokezana kwenye tumbo. Serikali
you are not fighting against terrorists, you are fighting against youth, unarmed youth. So angalieni vizuri kwa makini vile mtahandle youth. Sasa naomba serikali ifuatilie, nisaidie kijana wangu yuko hospitali. Yeye ndo kila kitu kwangu, anisaidia. Kwa hivyo naomba serikali itende haki, nisaidie. En wach mamoko kuom jotelo kadhodh nam chumbi ne jowuok oko mar kwedo ka koro gidwa ni obila wetiyo gi teko mokalo kiewo e rakore gi jong'anyo mamuol. Vijana hawa wakiingia barabarani, nimewasikia wao wenyewe wakisema hata nyinyi tunawatetea. So we are reminding you, tafadhali, manufaa yale ambao wanayataka yakija itakuja kwa Wakenya wote, polisi included. So tafadhali polisi, mwache kutumia nguvu za mabavu. Seche gogogo negipako rowere midendo ni GNZ kuom wuok oko motegno mar wacho pachgi, gino magikoni en ranyisi maber monego som gi ng'ata ng'ata. Hawakuangalia dini ya mwenzao, hawakuangalia kabila, hawakuangalia rangi, hawakuangalia vyama vya kisiasa, hawakuangalia tabaka za watu zinatoka wapi, hawakuangalia wanasiasa wao ni nani. Walikuja kuzungumza matakwa yao kama wa Kenya. Mage negiwacho ka bende giseyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom yeyo pek mar ng'anyo ne ogaye mar okwach kiche pacho ka Nurdin Haji, ka gilero ni weche mag arita oting'o bede mathoth ma ok mana mano mar okwach kich. Kuna kitengo cha ujasusi, kuna waziri wa mambo ya ndani ya usalama, kuna hata Inspector General yule anaitwa Kome. Yeye kama Inspector General wa polisi anavyo vitengo vyake ndani pale ndani. Kwa hivyo yeye pia anahusika. Kwa hiyo si jambo la usalama ndani ya nchi yetu ya Kenya, si jambo ambalo limelenga mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo kupeleka lawama kwa mtu mmoja peke yake, tunaona hiyo tunashutumu vikali zaidi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jod bura mag Azimio kod riwruok mar okinde pacho ka LSK ogolo ywak margi ewi kwan mag jopiny mosendi kod joma ichichgo ni obila e bwo jumbe 2 mokalo. Jod bura mar Rarieda Otiende Amollo nyiso jofwamb weche ni maromo rowere 39 osendi nyaka sani kuom kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Jod bura go oseyo obila kuom lal kod jopiny, sandogi kendo witogi e gwenge ma ok ging'eyo ka koro gidwaro mondo bad migawo mar okwach kich mondo tim nonro ewi weche mag dhiyo jopiny kendo mako obila matimo gik makamago. Chris Owino gi ler mathoth. Will be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and identified so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thug, yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public, and also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify. And further, the other policemen who shot at some of the journalists as they recorded the arrests of others. And I think people have been able to share his name and identity. I think we'll be taking legal action against that particular officer. As well, we cannot identify the persons, but we will hold those responsible. We're going to document every case responsible. Perhaps even revisit the International Criminal Court and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out those millions in church functions, millions, they will now be asking, where have you stolen from? So this is now a new country. Tok ng'anyo mar kwedo wito oko paro mar chik mar omenda ma higa ni nyago lemo, rowere mapacho ka mag Gen Z kata mag Generation Z koro ogolo dwaro manyien ne piny owacho mapacho ka magidwaro mondo ket kare.
ariyo mag ng'anyo kendo rowere mag Gen Z donje od bura mamalo tich ariyo jumani bang' jod bura podho kadho paro mar chik mar omenda ma higani. Jatend piny William Ruto nogoyo bade piny kendo koro yie wito oko parono mar chik. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. Mae noweyo jomoko kaparo ni koro ng'anyo mosebedo kitimo kod rowerego orumo. Ne ok kamano. Tich ang'wen, rowerego nodok e ndara kata bed ni kwan gi to nodok chien kopim kod tich ariyo. E oboke magigolo manyien, rowerego ogolo dwaro 14 magidwaro mondo jatend piny William Ruto otim. Gidwaro mondo piny owacho kod jatend piny olu chike duto mag doho kendo wit oko lemo duto mag jolup jotend migepe, ogol apise mag mikai mokwongo, mikai mar ariyo kod apis jaod jotend migepe ka omenda mag apisegi idwaro mondo tigodo e ndiko jopuonj kod lakteche. Gidwaro ogol osuru mar udi mijuogo jo Kenya kendo gigol nonro ewi kaka omenda go osetiyo ka bende odwokne jopiny pesagi. Bende gidwaro ogol nonro ewi gope ma piny Kenya ni godo. Apisa sirkal duto man kod chilo kochakore kod jatend migao mar pur Mithika Linturi mitudo gi mibadhi mar mbolea ma okopuodhi ogwetao. Kamano bende gidwaro odwok okumba mar mine mapek mar Linda Mama kendo wit oko okumba manyena mano mar SHIF. Nibiri wacho ni subsidize gini manyiwa. To manyiwa nyocha ineno ka Linturi odwa dhe dala kokwalo pesa mang'eny mek manyiwa wa to miyo wachieth gweni mane manyiwa mobiro. Rowerego kamano bende dwaro duol mar IBC oket kare e ndalo 30 mabiro mondo migi thuolo dwoko pacho jod bura maticho tamo kendo bag yiero manyien ne kombego. Bende gidwaro olu chik mar doho kendo chung chenro mar tero bila Haiti kendo duog mago makor kano dhi e pinyno. E windiko jopuonj, gidwaro mondo ndik jopuonj duto mag sekondar madundo e yo mongerore koting'o nyaka mane oriembe tich e kinde mane ging'anyo. Lakteche ma jopuonjre bende gidwaro mondo ndike tich. Osara mar jod bura gidwaro odwok nyaka siling 200,000 ka giwacho ni jod bura ok nyal chamo osara moloyo laktar e piny madhach kod uchumi mare. Kamano bende gidwaro ogol apis jaod bura ma county kata women rep kendo tigyo sachgi e medo sach jotije sirikal. Chenro mar pidho jopuonj e skul bende gidwaro odwoki kendo med pok omenda ne sekta mar somo kod thieth. Apisa duto mag piny owacho bende gidwaro owuoth mana gi chenro mag wuoth mag piny owacho kaka gachokolo, ndege kod geche mamoko mano mar kedo gi mibadhi. Mogik, gidwaro ni jatend piny William Ruto owe mako mafuanda bede sirikal kaka doho kod od bura ka gidwaro ogwe tao kuom uso piny Kenya ne pinje wagunda kanyakla kod ne duol machiwo hola e piny mangima mano IMF. Okamor kata matin ka ja Kisumu, to okamor kata matin ka youth. Ruto cannot play with our brothers. As he withdraws, what about the families who have lost their young ones? Omiyo wanjo Kenya wabet kendo wang'wa wayao mondo mi wang'ane niya owuoyo mamit kaka pile koso en gima owacho to dhi timo. Obila mag okwach kich e boma Kisumu osechako timo nonro mar ndhiyo achije bura mane omonjo duka moro e kar dak ma Nyalenda mayudore Kisumu Central e seche manyo jopiny ng'anyo. Dukano miluongo ni Upmart Supermarket ne otur kendo achijego mane thothgi gin ojende ne okwalo gas mag tedo makwan gi pok oyangi. Jatend obila ma Kisumu Central Peter Mulai wacho ni giseyudo tipo mar monjno kendo achijego duto idhi maki. Ogolo siem mager ni jomaundu mathoro kawo nafas mar kwelo seche ma oluong ng'anyo ka onyisgi owacho ka onyisogi ni gin gi ndalo machuok. Kamera zetu zimeweza kuchukua na tutaadapt hizo cameras. Wazazi wetu wa CID wale wako na professionalism on that side, wa sense of crime personnel wanaenda tunaadapt hizo nini, alafu hao watu tutawashika na tutahakikisha wananchi kwamba tutawapeleka kotini. Kwa hivyo kama ni mzuri pia nimwambie wazazi, mtoto wako kabla hajaenda maandamano ongea na yeye. Kwa ajili kitu haitakuwa tu vile unafikiria. Tutapeleka kotini na huyo mtoto labda ako shule atafungwa. Na wale ambao wameenda na hizo gas, afadhali urudishe.
Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi onyiso joma ng'anyo mondo were kod ketho mwandu ahinya gwenge makaluo, kowacho ni ketho mwandu biro riembo joket mwandu. Wandayi kamano bende okwayo jatend piny mondo kas puodho ripot mar NADCO kapok ochak twak kod Gen Z, kowacho ni ripodno nigi duoko ne weche ma jong'anyo dwaro. Koloso Kisumu, Wandayi bende osiemo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi donjore tije jatend NIS kata ofwam kich Nurdin Haji. Those organizers, especially those from the civil society, please, if you organize demonstrations, be sure that you have the capacity to guide the demonstrators and to work closely with the police to prevent infiltration of such demonstrations by wrong elements. Because we want our cities, our towns in this region to attract businesses, to attract investments, and therefore, even as people go about exercising their democratic right under the constitution of demonstrations, we would want very minimal damage, if any, to our infrastructure and business premises. Let us see, beginning Monday next week, a commitment by the government side to have the implementation of the NADCO report fast-tracked before we can embark on any other dialogue, really. Because it's basically logical that you conclude one aspect of dialogue before you embark on another one. Nyakoromogi Sade Ginus yoyo mokwongo chenro en maro imore aneno kuoro ote kanyo ma Sam Osimba jauyo mamirando chenro maro imore choponwa eyo makare rokamano Sam Eriko Demo kaya chungi kanya mkago Simfrosmont Sna Odinga Jafuel Mayego akwayo aipoa uogoko mondo ratiro yudrene joma owita nyuolagi. Ma weno kamino molo marango de puoch kod pak ne MPs magjo Azimio manogo no ne paro mar chik mar omenda. Erokamano Ramogi ma Vincent mawuok Kisumu wan kaka Gen Z ka serikal ok dwa winjowa to wambe obiro pango chenro magwa. Ramogi TV mar Rolex ka wuok piny Komolo piny Kenya rochore e tend serikal masani Rais Ruto ok dhi makare. Ramogi TV an Jackton Odolwa udando wuodi Yimbo Nyamonye. Ramogi TV mora wanene kaon gi jaoda an Anyango Odhiambo ka wan kodando kod brother Willis Jackton Odolwa. Erokamano Nyakoromogi wadhi yo matin podwa iko ni weche mathoth. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibeti at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu, cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga. Ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359.
kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yiere jotelo, we must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho follow commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre sa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo kaluwore kod ng'anyo mosebedo kibago e pacho ka mar kwedo paro mar chik mar omenda, rowere nowuok oko kendo obila ne orakore kodgi gino manokelo thoe, hinyruok mar lisasi kaachiel kod meko mag jong'anyo. Tok rakruok mapek ma obila notimo ne jong'anyo tich ariyo jumani, Jatend piny William Ruto nogo bade piny kendo wito oko parono mar chik. Kata kamano, riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya dwaro mondo jatend piny okaw ondamo kaluwore kod ngima molal e lwet obila. Jokanye riwruoge makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya seyo jatend piny kuom chiwo kwan matin mag joma nowito ngimagi e ng'anyo e twak mare manotimo tich adek jumani. Kata kamano, riwruoge gi wacho ni kachopo dhiambo ma tich ariyo, ji 23 nosewito ngimagi e lwet obila. Kamano bende, jatend piny nowacho ni ji maromo 214 noyudo hinyruok e kinde ng'anyogo, ka kwan riwruoge gi to wacho ni ochopo ji 300. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Gimedo ni jatend piny ne okochiwo kwana joma ne omaki e kinde ng'anyo kolieko ni joma ne omaki duto nowe thuolo. Riwruok mar Independent Medical Legal Unit e nonro margi wacho ni ji 98 ne omaki e tok chik. Kuom kwan ni, ji 56 ne ogol gi Rambun kod riwruok mar Kenya Human Rights Commission, riwruogo kinde LSK kod Defenders Coalition, kamodong' to obila ne odogo we thuolo gin owuon. E ng'anyo ma juma mokalo, obila nomako ji 385 maduto nowe thuolo ma oko chwalgi e doho. Kopogore kod meko, giwacho ni e kind tarik 21 nyaka tarik 25 dweni, apisa mag arita nondhiyo kendo lal gi ji 22. Giseyo jatend piny kuom koso lose wach makamae e kinde twak mare, kaluoro nitiere ni kwan ni nyalo bedo mamalo moloyo. Kaluore kod jatend LSK Faith Odhiambo, tarik 26 kod 27 dweni, Nyamweya Oginga kod Regis Wanjala ne ondhi kitudogi kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Kata bed ni jatend piny noloko pache e keto koke paro mar chik mar omenda ma higani, giwacho ni goyo ne jood bura manopuodho chikno erokamano nyiso ni wito chikno oko onge chunye. About 214 Kenyans were involved in various skirmishes, and many of them went to hospital. 95 of them were treated and released. Some of them, I think one is still in ICU, and others, I think 14, the minister is here. Komage, riwruoge gi ogolo weche mopogore magidwaro mondo jatend piny otim. Jatend piny mondo kaw ting' mar weche maricho motimore e bwo tende. Oneni obila moneko kendo hinyo jopiny okawnegi ondamo mar chik.
Ogai mar obila Jafet Koome, jatendo kwach kich Mohamed Amin, komanda mar obila Nairobi Adamson Bungei, kod kamanda duto mag obila e kinde manoroche ratich oganda ogol e tich kendo kawnegi ondamo mar chik. Bende gidwaro piny owacho omi japiny thuolo mar chwalo ratichgi kaluwore kod chik. Piny owacho ochul ne thieth jomohinyore kod hocho ne familia jomowito ngimagi. Bende gidwaro gikaw ting' mar iko ne joma obila ne onego. Jong'anyo madibed ni pod obila odino negi gidwaro mondo owe thuolo. Jod bura owito oko paro mar chik mar omenda mahigani kaluwore kod pend chik 115 mar katiba. Jolweny mag KDF oduoke kembegi kendo jatend migawo mar jolweny Aden Duale mondo riembe tich. Mogik, mondo wechegi kik nuore kendo e kinde mabiro, piny owacho nyaka luw pend chik mar 4 kare mar 2 mar katiba mawacho ni Kenya en piny morwako duond buche duto mopogore opogore. Jael Lieta, Ramogi TV. Riwruok mar okinde pacho ka LSK osingo ni gibiro chwalo bura e doho ne obila mane ochielo gi lisasi mokelo hinyruok kendo nego moko kuom rowere mane ng'anyo ka gikwedo paro mar chik omenda ma higani. Jatend LSK Faith Odhiambo wacho ni chik ok oyie ne obila rwako lep raia nikech thoth obila ma tipo osebedo kamako kachielo jopiny gi lisasi gin ma ok orwako lep obila. Kamano bende jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro kwayo jatend piny William Ruto mondo kwer obila owe nego rowere mosebedo kawuok oko ka ging'anyo. Will be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and identified so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thug, yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public, and also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify. And further, the other policemen who shot at some of the journalists as they reported the arrests of others. And I think people have been able to share his name and identity. I think we'll be taking legal action against that particular officer. As well, we cannot identify the persons, but we will hold those as well. We cannot identify the responsible. We're going to document every case. Perhaps even revisit the International Criminal Court and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out words, those millions in church functions, millions, they will now be asking, where have you stolen from? So this is now a new country. Kawadhi nyime ni okumba mar thieth mar NHIF koro pod biro dhi nyime kuom thuolo bura tok chenro manyien mar thieth e bwo duol mar Social Health Authority ma onego chak tich dwe manyien yudo ng'ikruok machielo tok sirikal yie wito oko paro mar chik omenda ma higani. Kaluwore kod migawo mar thieth bath omenda ma sirikal nonego ti godo e chudo mag thieth mochuno, chudo mag thieth ne tuoche matama kod konyo chudo ne jo Kenya mang'aw ong'ad oko tok jatend piny William Ruto yiere gi jopiny kendo wito oko paro mar chik omenda ma higani. Chenro manyien mar thieth e bwo duol mar Social Health Authority koro pod biro medo deko tok migawo mar thieth yudo ng'ikruok machielo. Mana jumbe ariyo tok komiti matayo chenro no ywak ni masinde mag dikruok ni kod achiedh nade kendo biro leo chakruok mar chenro manyien mar thieth. Kaluwore kod migawo mar thieth, SHA onego chak tich ayanga e dwe manyien mar 7. Kata kamano mano koro ok bi timre tok sirikal wito oko paro mar chik mar omenda mano onego ikony e chiwo bath omenda ne chenro ni mar thieth. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Ma nyiso ni koro jo Kenya biro medo dhi nyime gi chudo kod yudo thieth e bwo okumba machon mar thieth mar NHIF nyaka chieng' sirikal ikre mar chako ayanga SHIF. I want to give assurance to all Kenyans, and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities
to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. Kama gidhi nyime ndikruok e bwo chenro manyien mar thieth biro chakore ayanga e chak dwe mar 7 ka jo Kenya duto ijiwo mondo donje chenro no. The registration shall commence from 1st of July 2024. This will be conducted countrywide through self-registration by use of USSD code *147# or www.sha.go.ke. Migawo mar thieth kata kamano singo ni chenro duto ni kare kendo machiegni ni board matayo chenro manyien mar thieth nosechoko pach oganda kendo biro nywako e lipot mogik mar chenro mar thieth ni. We have through a consultative process developed and recently advertised the tariffs and benefit package for public participation and stakeholder input. Feedback has been incorporated ahead of a national-wide validation and formal gazettement before the rollout. Deko mar chakruok ayanga mar chenro manyien mar thieth koro nyuolo paro mopogore ahinya kaluwore ni chenro duto mag NHIF nosedar kendo tere bwo chenro manyien mar thieth ni ka orak duto mag tich e bwo NHIF bende nonego rum ayanga giko dwe ni. Jokanyo sekta mar thieth kanyakla kod MCAs obagoro mar sumore paro ewi kaka inyalo ket chike makare matayo chenro mabiro miyo pek tuoche ma osebedo ka ojwang' e pacho ka. Giyango ni maromo tuoche 21 mosejwang'go kamoting'o guonyo, dhoho, mineme, arema e kind mamoko thoro hinyo jogo modak e gwenge kod kuonde ma yuto ji nie piny ma weche ler ok range malong'o. Omiyo gibiro kanyakla mar keyo chenro magen-go kotenore kod okenge gi chike mowinjore keti mar neno ni e budget ma icholo ne sekta mar thieth omenda mar kedo kod tuoche gi bende dhi betie. Have your school-age children, you have your children who are not even... Jumuiya la Afrika duniani imeweza kuweza kutaja magonjwa kama 21 kwa ambao magonjwa ambayo yamesahaulika, na kwa hivyo maserikali yanafaa kuweka kipamani ili kuweza kuzishukisha chini. Kwa hivyo kwenye serikali ya Kenya, Ministry of Health, tumeweza kuweka mikakati ambayo ya kuangalia haya magonjwa ambayo vile tunaweza kukumbatiana nayo. It's really sad that in 2024 we have areas where schistose prevalence is over 67%. And therefore, as partners, we want to join each other, our hands with each other, so that we can eliminate these diseases. And where we can control, we can also have sustained control. Magi tuoche mosebedo kanitie to ok ng'igi gi wang' maber ahinya kata ok dewgi, koro yudo ka ok oket pesa mani kare mar neno ni thieth margi otim maber. In as much as watemo kaka sirikal, wamba kwani mondo jopiny bi okaw patik mondo at least arita ler mar alwora mondo ng'iya ne choche kaka wadak. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasekwere ni okan mama ukichak ilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.